Marwako oganda Jo-Akamba riwruok mar Mount Kenya kata GEMA oyudo kwede mowuok kuom jotelo mag dhoot ma Anzauni mana achiel kuom dhoudi 22 manie bwo oganda Jo-Akamba. Giwacho ni winjruogno notim gi ji matin ma oketo dwaro margi owuon nyime ma ok dwaro mar oganda. Kane gi jagoro mar dhoot ma Anzauni Peter Mulinge, jotelogo wacho ni nyaka kaw pachgi kendo nyisgi ber mar riwruogno dhi kelo ne jopiny kopogre gi konyo siasa kaka Kalonzo Musyoka molap dhoge ndong' ne kom ker e yiero 2017. Gimero ni gwenge ma Ukambani osedong' chien e weche mag dongruok kuom thuolo malach ka koro gikwayo oganda Jo-Akamba mondo kik yie donje riwruok mar GEMA ma sani oting'o oganda Jo-Kikuyu e Mbuko Dameru kapok onyisgi ber ma gidhi yudo. Pale manake hatujauzishwa kutoka mwanzo na hatujui tunaenda kuingia pale kufanya nini. Kama tunaweza elezwa ni kitu gani kinatufanya tuingie pale na tuelezwe vizuri kinagaubaga, basi tutakubaliana na maneno, lakini kwa sasa hivi hatukubaliane na hiyo maneno kabisa. This union with GEMA, what does it involve? What is the benefit for the community? Is it just a benefit for an individual? Is it just a benefit for Kalonzo Musyoka to become president in 2027? What about the rest of the community? Until all the entire community is involved in public participation, until we sit as a community and discuss, what are we going to do in GEMA? What are we taking in GEMA? What are we getting in GEMA? Our community has been left behind in terms of development. We need to be engaged on how the community is going to develop.